uso mag piny owacho kale mbui midero ni e-procurement magi koni koro bagni kendo dweche 3 nyaka ne chake ka giloso romo ma 28 kind piny owacho mamalo kod kaontis romo mane ochwe kom kod jalup jatend piny Kithuri Kindiki. Gavana sokoni gidwaro omenda maromo bilion 36 matayo chenro magi manyaka sani pok ochwalnegi kendo gipiro migawo mar omenda. Kindiki kata kamano jiwo governors mondo oket maini chulo gope mag wego rak mosetiyonegi mondo gibed kod yot e tayo chenro mag dongruok. Gino ma governors onyiero kendo koni machiegni tije kaontis dhi muonyore dhi gore piny kalure kod chochni e weche mag e-procurement. Feel that this EGP thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. We feel that as governors and counties, we have really been pushed to the wall. So much so that we are unable to operate. We must also find time this morning in the limited time we have.